Maureen. Joyce, ingeni Irene Masit koro odong, chalo gima odong kende. To weche ma commissioners moko osewacho, ingeni osedonje e it jopiny. To weche ma Chebukati nowacho nyoro be osedonje e it jopiny. Koro ingeni sani kama wantiere ok wanyal wacho ni ji nigi confidence e IEBC. To en ni nyaka warit koro mondo aput mar Justice Agrem Chelule otiek tijgi. To aparo ni one of the recommendation monego beni gibedo godo en ni commissioners gi wada bedo gi commissioners adi. Awinjo ka okil Brenda olose wach deputy mar Chebukati. Adier e chik kwang'iyo to mage loopholes moko mantiere mang'eny ma tribunal ang'eni at some point bro miyowa recommendation mondo ginyiswa ni kaponi deputy vice chair o resign to gimoro timo chairman ang'o minya tim, inya kaw commission achiel mondo bed deputy mondo act on behalf of the deputy kosetimo nang'o. Mage recommendations maparo ni commissioners dhi tim. To kama wantiere sani to onge gima commission achiel ma en Masit nya timo maduong' mondo kel lokruok e chuny jopiny kata lokruok e